Lachiel kachiel kwa studio ma Kisumu adwatake yo mago motendre kod meto mag osuru mabende koro piny owacho geto medo seche bende koro thoth oganda ywako pek mar ngima nyakwar Magajuang dhi bedo nade machiegni ahinya Hezbon mose nyakwar Magajuang ka intiere kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya amoso nyakwar Magajuang. Machiegni ahinya twak mar ameny piny Hezbon waseneno ka ntiere twak ma osebedo kaliekore ka koro piny owacho geto kelo osuru moko miget medi e mago masani ng'ado naneno ka dwe mokalo no oganda jo Kenya ywagore ahinya mago mayudo osara moko ne wacho ni koro lo sirikal okaw madong negi to mong'ad gi kae ma koro migi nikech nitie jok mane mong'adi ng'eny molo kata modong ne. En sama bende koro kana jo Kenya ni matek kata kamano ntiere luoro ka bende koro iget med moko osuru nyiswa ni to gin osuru mage miget medi kendo Hezbon machiegni. Aparo ni chutho kowach ni ikelo amendment kata lokruok e chike ma otenore go osuru japiny thoth ne ong'eyo ni tiende ni osuru dhi medore. En adieri ni nitiere kuonde ma osuru dhi medore to nitiere kuonde ma bende jopiny kata jogo ahinya jo mondik tich ma ne oyudo ka msach gi odok piny nikech weche mag SHA gi SHIF dhi yudo yweyo matin nikech amendment ma migosi Mbadi kata Treasury propose ni mondo gikel gin amendment ma neno ni to weche gimiluongo ni tax laws nitiere moko monego bed ni igolo oko, nitie mimedo. Chien kacha kamoro kadwoko jowinjo chien en ni kane finance bill moro cha nogwe oko kane jopiny oywak ni ne hinyogi ahinya. Ne owite oko kaka enote. Yasungu wacho ni throwing the baby with the bath water. To nitiere proposal mane ni iye kanyo mamoko mane beyo. Thoth proposal gi ema sirikal temo duoko nikech iyudo ni kawuono iboyudo ni ki jatich sirikal moretire higa 60 to pension marino iketo ne osuru. Proposal masani en ni ki retire tikawo pension no idhigo ma ok ochaji osuru. Kech gima ng'eny wacho ni ka retire at 60 wariti higni 5 eka abia kawo pension acha mondo kik chaja osuru. Kech kichopo higni 65 to koro ok chaji osuru. Mano proposal ni goloko. Omiyo nitiere mabeyo, nitiere maricho. Nitiere chike motenore gi kaka iketo osuru e gik machalo kaka mkate gi gik moko mogolo pinje mamoko. Tieni nitie zero rated products, nitie exempt product, nitiere moro miwacho ni vatable. Tiende ni gigi tete nitiere moko ma migosi Mbadi kaachiel gi jo Treasury neno ni nitiere kama koro sirikal ok chok osuru. Kech inyalo kelo chik miparo ni dhi konyo piny to gikone ok okony japiny to sirikal bok okonye choko osuru e yo makare. Koro nitiere commodities kata mwandu moko 2 ma bende oketnegi iloko from zero rated to exempt, moko igolo exempt to zero rated. Ka thuolo nitie kamoro ang'wa nyalo ng'iyogi. Machielo en gimiluongo ni deduction kata samo chuli mshahara nitiere gimiluongo ni SHIF michulo cha onego bed ni en allowable deduction. Tieni kapok ong'adi osuru tikuongo yieni mondo gole. Mano ok osebedo gi sani omiyo idwa ni chikno mondo otenre gi SHIF kako biro mondo mi msaja ticha obed ni nyalo dong matin, nyalo dong mang'eny. Moro en ni samo mi chiemo kar tich gimiluongo ni meals nitiere kaka oket limit mapiny ma weg kembe komiyo jotich chiemo to oyiene gi ng'ado per employee a certain amount. Mano bendo chor malo koa gimoro 45,000 kochopo 60,000. So nitiere mabeyo ma nitiere but nitiere 2-3 moko madhi hinyo johala ahinya ma oko matimo ohala pacho ka. Wasewinjo gimoro ni digital marketplace tiene ng'ano ma kamoro oko to biro timo ohala pacho ka nitiere ushuru monego chul masano kel gimoro ni significant economic presence ming'ego ni to kitimo ohala pacho ka nitie ushuru manyaka chul Kenya kaendi. Mano nitiere okel mondo mi oneni ohala itimo yo makare. Nitiere bende gimoro ni base erosion. Kija ohala in gi kambi chako Kenya ka to in gi kambi no bende oko
thoth kembe ma international multinational gi tero ohandgi oko. Koro chik okel manyiso ni kata kiloso ohandi pacho ka to atamalo 15 nyaka bed ne sirkal. Tieni timo gimoro ni gimoro miluongo ni base erosion gi dho ngere. Wege kembe temo neno ni ahere kaka da chulo osuru matin Kenya ka. Koro kuyie ni kitimo ohala Kenya ka tiloso kata 100,000 to katin to 15,000 nyaka dong pacho ka. Mano minimum. Tieni ni mondo mi ji owe timo timbe kata kembe owe keto gimoro ne go kwano ma kang osekelo accountant ne tang onge ushuru momiyo jo Kenya. So magi gin achiel kuom chike ma ikelo amendment masani ikelo ni mondo mi oneni to ere kaka dwa konyo economy marwa kata uchumi mar Kenya mondo tingre malo. Kamoro da med ne jawinjo kendo ni kane wawinjo ywak mane migosi Mbadi ochiwo ne jo Kenya en ni wasetemo ahinya mondo mi ushuru dhi malo to japiny ywak ni ushuru ni malo makoro pesa modongo e ofuku koro onge. En ang'o minyal tim mondo mi pesa modongo ma jopiny dongo ofuku bed manyalo bedo malo mondo uchumi wa odongi. Kech yudo ni gimiluongo ni inflation odok piny, wasebedo ka wan gi hawi bende ni koth chwe, to ka koro ing'iyo mfuko ja tich matiyo sirkal tiyudo ka onge gimodongo e lwete. Mano nyiso ni ka ok olok chikewa mag matayo weche mag omenda to jopiny biro medo mana hinyore. So nitiere mabeyo, nitiere moko ma bende dhi hinyo jomoko. Ahinya ne jatich sirkal taparo ni nitiere jatich mondiki taparo ni nitiere nafu kata yweyo matin madhi yudore kalore gi gik mane waneno e payslip mane giyudo dwe mokalo mane beto dwa ahinya weche mag SHIF gi SHA. Koro mano nyiso ni jogo